Kwadhi mago mag ng'anyo Nyakurom Gajwang' ma bende nobagi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e pacho ka. Chenro mag wuoth kod ohala norochore e moko kuom gwenge ma pacho ka nikech ng'anyo mag Azimio. E counties ma kaluo kaka Kisumu, Migori kod Homa Bay, ng'anyo notimore kendo orocho chenro ma pile ka pile. Jafwambo marwa George Juma miyowa leno koya e county go ma kaluo. Marwa George Juma miyowa leno koya e county go ma kaluo. Bang' twak e kind kweth ma oyier kod Azimio la Umoja kaachiel kod Kenya Kwanza ewi dwaro ma osegol kod Azimio la Umoja koso nyago olemo, kweth mar Azimio la Umoja ne odok e apaya kendo bago ng'anyo e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Migori, ng'anyo mane obagi kod joherago mag Azimio la Umoja ne ochungo chenrogo mag wuoth e apeyni mopogore opogore kaachiel kod chenro mag ohala. Savo nyaka uyaw. Bei mar mogo nyaka dog chien nyaka siling 70. Wabiro ng'anyo nyaka chieng' ni wayie ni omiwa right wa kaka jo Kenya. Vijana dwaro tije, counties dwaro pesa, students dwaro help. Ng'anyo mochako sani ok wabi dok chien. Joherago mag Azimio la Umoja ne oseyo piny owacho kuom pek mar ngima kod midhiero mamoko ma bende koro okwako piny Kenya. Owacho ni Ruto nowacho niya, odwokonwa bech mogo chien, pok odwoko. Kaka baba nyosewacho wan bang'e nyaka dakika mogik. Wach mar ariyo, jogi owesikonwa gi kwe to adieri onge. Wadwaro adieri mondo wadhi mbele kaka jo Kenya. To e kaunti ma Homa Bay, joherago mag Azimio la Umoja bende ne odino apeyni ma opogore opogore kod kite, gino bende ne ochungo chenro mag wuoth. Ka Ruto dwaro ni mondo oti e Kenya ka gi kwe, to oyaw sava mondo wang'e ni noyombo maler. Wahinyore mang'eny nikech fuel kawuono wadhi go 200 to Ruto oling' aling'a. Koro we don't know ni Ruto ni en odwa nang'o. Joheragi mag Azimio la Umoja mane obago ng'anyo ne oywago pek mar ngima. Owuoyo kowacho niya ni bech mogo odwoko piny. Ka gi e juma mowachono, bech mogo pod mana endelea kamacha. Sani an gi gop landlord ma be pok achulo nikech ngima tek. To gimomiyo ngima bedo matek kama, abedo gi gowi nikech pesa ok circulate kaka wadware. Ng'anyo ni bende ne ok oweyo oko joherago mag Azimio la Umoja e kaunti ma Kisumu. Jogo mane ng'anyo ne obedo kod rakruok kod ng'wech ma koni kod koni kod obila e chuny boma ma Kisumu. Joheragi mag Azimio la Umoja wacho ni giikore mar timo ng'anyo pile ka pile nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. George Juma, Ramogi TV. Koro Mgajwang' chuny